Undie kunyo malele taora dol. Undie neno osembo wasigu. Kwa ago kaminjo no bar karali. Matinde waluongo no bade. Bua kalo pap nyardiel. Kwa biro kama gonyo wantie makoro wawuoye sani kama wantie ni iluongo ni Sigand kogot. Dala ma wantie en Sigand kogot. Ogot monyuolo Tawo. Ogot ne nigi yawuoyi. Alando kogot ema ne duong'. To Alando ema ne duong'. Ka aye to Tawo luwe. Gwada kogot, Tawo kogot, Alando kod yawo mamoko. Magi ne yawo togot. Ma ka wadhi kata e buk ma Thuond luo, tiwinjo ka iwacho ni ogot yawo togot notiek. Mago nene gin weche mane nowacho e kinde cha. To sani eri gonyo wan osiepe, wan go kepe, wan go mare bende loka cha. To gibende gikendowa. Gin gonyo gin wadewa. Kendo sani eri gik mwatimo kodgi watimo kaachiel. Wan jomol wakio kod game manene got manene no ok ne wagore nwan wasigu. Ne wadwaro lek mar dhiang'. To wadwaro lowo kama dwa pur. To kanene mano waseyudo wadak mokwe kendo waherore. Erokamano jaduong'. Jaduong' akia ni bentie gima minene kuom Tawo kaka jikwayo. Gima jaduong' Tawo wacha siro. An gi madamedie. Tawo nyona choto biambo. Unyaka denge. Nen go wetene 17. Kwariyo en 18. Tawo bende nen go wetene ma onyuol gi go e ot achiel. Mane Thuondi ka en. Nentie Alando Radina ma kogot mwadgi od ma odgi. To kod Ochondo Uda Dipo udi nyiek min mare. Mane kaka ne gitugo, ne gitiyo tich mane gitiyo no. To Tawo bende no ten gi kabinde ma wuonwa nosiro. Mwalo ka ne wan gi jaduong' manosiro Tawo miluongo ni Mugono. Bathe ka ne wan gi jaduong' kendo Thuond miluongo ni Ogol. Kuom kakan ma katoma kocha ne nitie Thuond miluongo ni Ogunga. Ne wan gi joka Nyango, lokani manochung' e bila. Mani rundo go jogem kwasembo gi nyaka lokacha. Mano e kaka ne Tawo chal. Erokamano jaduong'. An nyinga iluongo ni Paulo Ochieng' Ong'injo ka kwala kogot mwad gi Tawo. Erokamano jaduong'. Waserie gima wadwa jaduong' ma wadwa wacho. Kuom Thuondi manene tiyo manokonyo Tawo lweny mako piny. Mano mak piny. Kachako gudhoudi manwoko ne nitie ng'ama iluongo bende amedi wi mawachogo mane wuok e kakan kato niluongo nogony Molthum. Ne nitiere e Kanyango ng'at mane iluongo noluoko Sirongo Makangoga. To kendo e mur jo Agoro ne nitie ng'ama iluongo ni Rabuoga Ndiyo ma kochieng' Orembe mano wuok Agoro ma Kanyioro e dala miluongo ni Kawambunya Achoch. Ma bende Rabuoga Ndiyo no kaachiel kod ng'at ma jakano modhi obedo nyaka ruodh Kano manoponi i kakan kaeri kato ka i dala miluongo ni Kopondo Kowari. Niluongo na Mimo Buru ma kochieng' Ageng'o. Ne oponi i Alego ka nokonyo Tawo e lwenje gin kod Rabuoga Ndiyo. Mago e jok momiyo kata Lego mangima nitie. Ne gin Thuondi 4 mane en Tawo Kogot, ne en Rabuoga Ndiyo, ne en Owet Randiek ma jakaluo. Mago e jok manokedo moriembo josakwa mogolo Uloma motero nyaka Migwena. Kendo nene Tawo Kogot odhi oriembo jo Ugenya ka chando jokane Mwelo Central Alego. Moko nyaka sani pok ne jogo duogoga kendo monjo jalego koni. Tawo Kogot ochako golo game kane game manodak South East Alego mangima.
ne gigolo kod rabuogo ndiyo giriembo nyaka loka cha. Kuom mano mago e thuondi manene pek ahinya seche mane Tawo mako piny mondo mi oganda obi odagie. Ka waweyo thuondi mamawa ma dho odwa ma bende konyo kedo. Ke joluogo ngero ni ok inyuow kongi timerie kendi. Emomiyo apako yawuoyi ma oko bende manokonyo Tawo tich. Ero kamano nyikwa Tawo. To nyikwa Ramogi Ajwang' osegabet ka awinjo ka wuoyo to chal ka gima nyikwa Ramogi Ajwang' wachoga ni thuond luoka e piny mar Alego ne nitie Tawo Kogot kod Ng'ong'a Odima. To thuond luogi kane gikedo n'oganda Luo. Lwanda Magere ne gore ni jolang'o to joluo yudo piny. To un nyikwa Tawo awinjo mna kukwano oganda Luo mane Tawo daro. Ko nyikwa Ramogi wachoga ni Tawo gi Ng'ong'a Odima gin thuond Luo. Gin thuond Alego. Nikech ne gikonyo mna Alego yudo lowo ka gidaro jogem, gidaro jougenya to gidaro josakwa. Un kaka nyikwa Tawo, usiro ni Tawo en thuon Alego kose en thuon Luo? Siro ni Tawo en thuon Luo. Maduong' kabisa. Nikech Tawo kedo ne makwinyno. Nogeng'o Mumia mako ji kae. Mumia Kasiundu ne ok ochopo ka. Kane giwinjo huma mar Tawo. Koriwre gotieno rateng' mane jaugenya. Gimoro mane joka wango bonde mane gin go mikwongo iroko cha. Ne ging'eyo ang'eya giwacho ni mae ka wang' rok buonju rasechwo ng'ato gi tong'. Mine giriwre gotieno rateng' gichwowo jarabu kapod soko gino to giriwre gichwowo gi tong' ginego. Bujo ogenya mane nomak gi Jalego mane nomak manonego bed wasumbni. Ne giringo giweyo. Jogo nok ochako duogo ka. Kendo ka wasungu ne biro gimomiyo Tawo Ng'ong'a gin thuond Luo. Ka ema ne ginene telo mar telo miluongo ni administration. Nikech ka ema ne ginwang'e ka Ng'ong'a Odima ne en ruoth, Tawo bende ne en ruoth ka, gigeng'o mwache ka mondo kik chop ka. Makata ka ne ji osekedo ka koro ing'ado guok, Tawo gi Ng'ong'a Odima ema nowuotho Tawo nyiso gin narem ka. To ka koro ing'ado guok to Tawo gi Ng'ong'a ne giduogo chien emomiyo jogi ka. Ka ok kamano to ne watero jogi nyaka Oramala. Mane kaka ng'eyo. Bende mane kae. Ero kamano jaduong' nyikwa Ramogi Ajwang' molo jogo mawachoga ni Tawo en thuon Alego. Awinjo ka jaduong' ogolo maler ahinya ni kara Tawo ok noked ni Jalego kende to nitie joka wango Mumia mabe nosiro kocha mane en lweny mapek ahinya. Jaduong' adwa ni sirie be Ng'ong'a Odima. Nitie nyikwa dhout Luo 12 nitie moko mawacho ni Jalego go ne oringa ringa to donji thuond Luo to Ng'ong'a ni bedo mana ga bunde tigo liech wuoyo kodi ni loki thuond Luo. Ng'ong'a Odima ne en Jalego ka. Ne en wuoyi motimo wuoyi mangang'. Awinjo ni kane ne lweny kedo ne wakedo akol ka ochwa gi kwachwalo gi mbele. To kane ne wawuok kae ibwadhi konyo Alego mabathwa mochomo Kaluo koni. To joka ne biro ga bokawo dhowa modong' chien koni. Maka waluogo kae to wanwang' ka dhok odhi duto. Ka chande to e duol ma Tawo Kogot ne nitie kuonyi malele. Gibet piny to gipal to koro madhok odhi mare wako chande chong no tiende ni tedo chiemo ma onge cha dhiang' kata mol dhiang'. Koro giloso kaka ginyalo dok mondo giom dhok moko. Ne gidhi ga bugi om dhok bugi kel kae. To kapok gidhi kanyero e duol kae ne girogre. Ma inwang' ka an kata koluodani wanyalo tuomre kabisa ko neno kama moko atim maber. Awinjo ni wuoyi malele ne rodho ga thoth ruoth Ng'ong'a. Nto Wuod Odima ni mitimo wuorwokni. Joka ne dhi ga kod dhok kidhi kure. Mano be ne wawinjo ni ne timre ga. Ma chwal bambu jaduong' no gurungu moro. Jaduong' ne go bunde no linga. Mano koro gidwa loso kaka gidhi omo dhok kuchande nyeni koro waloso gir duol koro ok waked kendwa. Ichiero mna juogi. Kato waloso
kaka koro idwa dhi om dhok kocha to dhok ma om kocha koro ok kelo mor ka koro watero kuma ne nopeye dhok chande to nikech mare to kod nyiwa motedo kocha tho kech nikech onge gima gitedogo kinde ne onge duka mane dhi nyiewe mo mibiro tedogo chaki manitedo kod mor dhiang'. Mane kaka ang'eyo gima ne timore e kind Tawo Kogot kod Ng'ong'a Kodima mane en kod bunde bogogo wi liech maliech owuoyo kod Ng'ong'a randong' manyinge Ng'ong'a Kawuoro igo dier wiya Kawuoro Ng'ong'a ne nigo bunde to ondiek kuony malere to nene ni kod tong' gi kuot ma gin go kod gombe ka nindo e Nyasidhi ka eri kolornigi orarachiel bogombe ka nindo ni koro awinjo ni nene tero kuot kama to ninde to yaro siro to Tawo luwe yaro siro to Tawo luwe bugiwuok ka gichopo kanyo to jalego riedo kocha buga sigo dok chien mano gima ne nowachne ang'eyo. Erokamano jaduong' kwata kia nitie gimidwa chwalo matin. Wuod Kabilo ifenjo ni to goyo liech kod bunden. Owuoyo kodi jaduong' opimo kaka liech nowuoro ni liech owuoro. Ni liech kosewuoyo kode to koro en Thuond luo. Wuod Kabilo seche matin. Koro mang'eng madwa wachi kuom wachno tin ahinya. Ng'ong'a Kodima to nene ok no bedo owinjore obed ruoth ok ne en ng'ama dhi bedo ruodh Alego. Ruodh Alego mokwongo kane nosetho mane iluongo nondong' ma jakaluo to nene jodong Alego dwan mondo Tawo Kogot emodhi obed ruoth. Kane gichiko bura ni gibiro bet piny to Ng'ong'a Kodima ne nowuok bodhi ir Odera Kang'o to mar Odera Kang'o en jakagola tagola en nyar ragak mamane joka kan koro ne nodhi kacha mondo mi Odero tere ir Mumia mondo miye bunde mondo obed ruoth. Mano e gima ne gidhi gitimo gotieno. Kane noduogo to Tawo jodong Alego nowinjo mano Ng'ong'a osekawo ruoth. Mano ok en ruoth ni Tawo nokedo. Tawo nokawo mana ruoth kalure kod kaka iwinjo apimo ni. To kedo to ne onge manokedo. Erokamano nyaka Ng'ong'a. Ng'ong'a onge kedo manokedo. En nene owuoka to dhi ir watne nikech ema chokewgi Odera Kang'o chokewgi ma jakagola tagola ne nyara nyango ma nyara ga. Erokamano nyikwa Tawo Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo kani ibet ga kiwacho ni Tawo Kogot ne gore na jalego uwinjo kama ne omiyo kete Thuond luo gin gi Ng'ong'a Odima kendo jodongo wacho ka ni Tawo ok ne gore gi jogemni ilaro nitie nokodwar gi nwasigu kata josakwa notemo mana yaro piny niwach mar maugo mane chando oganda muolo malanga. Nyikwa Ramogi Ajwang' duok Tawo neno kawacho na kani joge giwacho maber kabisa to ne nitie ga jathum moro mane werega akia na duogi wonda nitie jathum mane werega. Wuod Kabilo jaduong' ruodh Alego miluongo ni Tawo Kogot kane ose ai lweny ka nendo nego wasigu to ka osewide gi diel to ne en gi jathum mane iluongo ni Osiga Kogutu mane gone thum to koro wuod Nyamalele madho mana poko mos ka koro yweyo to jathum more. Kuom mano bang' mano nyakware moro bende owuok bende go thum koro werega kabisa to sama nyakware nower kiwero Tawo Kogot kijira kende tigoyi tach marabet lero inegi mnag kanyo. Mano kama koro ting'o ojango kapome achwich udo ng'enge opuonjo nyiri ng'ama opuonjo nyiri ni puonjo nindo ipake kamano. Gin go nyangasan makagwada mago gin thuondi mag mur. Ing'eno nyangasan makagwada girito mur kata wan kapango pod onge ng'ama nyalo monjo bukawo piny ka waonge. Erokamano nyikwa Tawo Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' kakwa sebet kwa nyiso ni juogi sirikal yore ene ma samoro kitimo richo to kelo chira maki ma sirikand juogi duong' omiyo ka wago kom ka dala Tawo to thuond gwen bende kok ka kit Ramogi Ajwang' ong'e gima gweno en nyaka dili juok Tawo gi jathum miluongo ni Lucas Wamia ma Ong'injo Kagwada. Erokamano wewa dili Gwada Kogot mowad gi Tawo Kogot. Wewa dili juok Tawo eka wachak waduogu ritwak